Mag somo nochung' e thoth mbalariany mag sirikal ma pacho kaendi tok jotije mbalariany chako ng'anyo margi ayanga e wi gopegi ma sirikal ni godo. Maendi kata obedo ni migawo mar somo nolando golo mahewo siling bilion 2 kawuono mar chulo bath gopegi mosekunore chakre higa mar 2017. Simprose Okinda lero wachni. Ma emane chal thoth mbalariany ma pacho ka okinyi ma kawuono. Jopuonjre manochopo e skunde gi geno mar dhi nyime kod puonj kaka pile ne piny otaro kaluwore ni jopuonj kaachiel koda jotich mamoko ne ni kod pachgi moro. Jopuonj kaachiel kod jotije mbalariany e bwo riwruoge mopogore kamoting'o WASU, KUSU, KUDHEIA nomanore kod obok mondiki e ote mopogore, VUVUZELA kaachiel kod Firimbi. Kagiwero wende mag bedo kanyakla, gima nochungo chenro mag mbalariany 42 mag sirikal e pacho ka. Jotije gi ywak ni sirikal pok ochopo kare winjruoge adek madito mag medo gi osara chakre higa mar 2013. Gima koro omiyo gopegi ma sirikal ni godo ochopo bilion 10. Pay all the 2017-2021 arrears with immediacy. Pay the 2.75 billion as was agreed, signed and registered mara moja. Wan gi CBA ariyo, moro sekao nyaka higni 8, nyaka samo owuoye sani ni kapok gitieko chulo. Machielo kanyo gichako maber, gichako ng'ado tolno gi kanyo. Koro miyo wawacho ni nyaka pesa donje ofuke wa eka wadoke tich. Gikwedo ni ok gibidoke sikul nyaka chieng' sirikal chop kare dwaro margi ka giwacho ni gope ok nyal miyo gidhi nyime kod tijgi yo makare. Dons will not take those 2% you are proposing. Dons will not take the staggered implementation or harmonization of allowances. Okwabirito nikech machielo cha ne giwacho ni rituru pod warito. Mabe rituru pod warito. Agreement magine magi sign kendgi. Ministry interministerial ministries adek. Kae tok gi hona. Barupo gaba to koro gibro hona nango. Magitimore e kinde ma jopuonjre bende koro ywak ni ng'anyo makama dhi kethonegi sa kalore ne moko kuomgi nyaka sani pok kara koyudo duoko mar penj mane gitimo tam mokalo. Gini miwa luoro mang'eny nikech mokwongo iro ka nyithindo mang'eny sani jonyuol no ochulo negi fee mondo gibedi skul. To ka nyathi oya dala to kogika yudo ka lecturers koro ng'anyo dango bed gima rach sana makata ne janyuol. Koro wakwayo government ni mondo gichulnwa jogi kapok oromo Friday and be kaber wamiyo gi 24 hours no to koro wadhi join gi mondo wapush gini wane kama wanyalo gike kodgi. Chakruok mar ng'anyo mag jopuonje mag kuonde tiegruok mamalo e pacho ka koro nyiso ni chenro mag somo bende koro ochung', gima bende koro medo keto ngima mar jopuonjre kama tek. Kaluwore ni chenro makamagi yande osebedo koda ng'ikruok kata sani pod nitie gi ng'ikruok mamoko kotenore koda lewo mar omenda ma sirikal chwalo ne chenro mag somo. Simprose Okinda, Ramogi TV e mbalariany ma Nairobi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni migawo